Sen boda sub county ma Homa Bay yang gichiwo thuolo ne jokanyo magi mosebedo ka riembo apiko gotieno boma Homa Bay e bwo riwruok margi magitiso ni Usako bang' kane gi dweche 6 mokalo rochruok mag arita kwe. Kuom thuolo mokalo jo apiko e boma Homa Bay nosebedo ka ywago rochruok mar arita kwe mano omiyo ikwalo apiknigi ka nitie kata mana jo apiko moko mane jo mahundu onego bang' mayo gi apiko. Ten boda e no koro wacho ni jokanyo mag Usako tiyo kochakre sa 10 biro dhi nyime gi tiyo gotieno bang' keto chenro makare kendo ndiko jokanyo magi. Gikone jopiny madhi e chenro mopogore opogore gotieno boma Homa Bay mondo mi kik idh apiko ma onge namba kod reflector ma ondiki ni Usako mar konyo tieko timbe mag njore kod mahundu e sekta no. Wuono ng'ata magombo ni mondo bedi madwaro tiyo gotieno nyaka itim registration kokalo kuom office mar Usako kom mar Odhiambo. Isa abich koro nego ikualo. Ne wachuo ane joma osepuo gin joma tiyo e piny joma to vori otiyo kamare protest otiyo klaya sababu piki gotieno yani hospital ni de kamore de de po tiyo piko mane gi reflector monde kinambe toki timo po no kona reflector kinamba ne babro donga na mapiyo kabisa ando mejo Usako pawa ng'ata biro katiyo gotieno to kia kamoae makuru ng'ano mondo penje kamoae details ne to kikwaras gi mak ng'ato mondo inone ane malongo nikech ni dukni hitworu ka gotieno to pikipiki ni emitiyo godo ke safarisha mwandu ji gotieno